Chenro mar chako kunyo liete ma Kwa Binzaru kaachiel kod golo ringre ji manoike lietego chakore ayanga. Odiochieng' ma kawuono kaka jahom marwa Cynthia Onyango miyo ler, ringre dhano 5 nogole liete auchiel ka fuoni mag dhano moko bende oyangore ni okere e bugono. Bang' doho chiwo chik mayiene obila mag okwach kich thuolo mar kunyo liete mayudore e bungu ma Kwa Binzaru e kaunti ma Kilifi. Obila mag okwach kich matimo nonro mag nek ochako chenro mag ayanga odiochieng' ma kawuono kama ginyalo kunyo liete maromo auchiel ma giyudo e ringre dhano maromo 5. We commenced the process of exhumation of the suspected graves here in Kwa Binzaru village. So at the commencement of this exercise, we had 27 suspected graves. So today we managed to exhume 6. Ikindeni fuoni mag ringre dhano maromo 10 okwany ka okere i bunguno. Of the 6 graves, we found 5 bodies, and then also around that area we found 10 different scattered body parts, scattered in different places on the surface. So we are remaining with 21 graves, for which the exercise will continue from tomorrow until we finish the exercise. Kinde manyime jopiny kod jokene ratich oganda yande ochiwo ywak ni le mag bungu chamo ringre dhano kendo keyo alwora makono gino mayande gi ywak ni kelo ranyisi marach ma ok chiw luor ne ngima dhano. It's been an open process. We've seen how the bodies have been exhumed. So far 5 bodies have been exhumed from 6 graves. We are happy with the openness by the government. Kuom liete 27 ma okwach kich oseyango kunyo ka igeto gole ringre dhano, odong' liete 21 ma ochan kunye ndalo manyime chakre odiochieng' makiny. Jokene ratich oganda kata kamano dwaro sirikal mondo ket ler mowinjore e kinde chenro mar kunyo makamano kendo kwayo ni ondamo mar chik mager mondo kaune achije duto ma itudo kod nek ma Kwa Binzaru. So ile kitu ningeomba ni vile daktari amesema, tutasaidiana sisi wote kuhakikisha kwamba tumefanya hii kazi mpaka tumalize. Wananchi wenzangu hapa tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu. Wakipata pale wana suspect kuna mili, tunaomba sana tusaidiane. A good number of residents from Malindi and other parts of the country that are missing their loved ones would come to Malindi police station where there is a Red Cross center so that they can record their details and probably get justice for their loved ones. Chenro makama yande ochakore bang' maka chije moko 11 ma itudo kod tayo chenro mag lamo makelo chich madwa ket kod manotimore e gwenge ma Shakahola e kaunti ma Mombasa. Obila mag okwach kich matimo nonro makama oyango ni ma en chenro mar nonro madhi nyime kuom kinde malach kaluwore ni bunguno duong' kendo liete okere iye. We expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very, very vast. So we expect more bodies. So this is to appeal also to the members of the public, so who may have lost their loved ones or who may have suspected that their loved ones are missing, to report to Malindi District Hospital. We have a Red Cross desk there for which their details will be taken and also their DNA samples to be taken. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Oganda mane oyudo lal kod hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo e pacho ka koro kwayo piny owacho mondo ne ratiro mag